e kaunti ma Nyamira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odonjo weche motende kod weche mag telo mag kaunti. Gavana mar kaunti ma Murang'a Irungu Kang'ata olando aput manyien mar jonon budget kod ochumi mar kaunti no. Apudno ni kod jokanya 11 moriwo johala kod jolony ma osomo tije mopogore opogore mabiro bedo ka ng'ado rieko ne gavana e wi yore mag bero ochumi mar kaunti no. Kuom jogo, jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Macharia bendo meeting kaka jang'ad rieko e weche mag ohala kod dongruok mar ochumi. Mamoko gin jakom bengi mar Equity Dr. Peter Munga, jaohala matuklu Jim Nambaru kod jata tije osiptal mar Metropolitan Dr. Kanyenje Gakombe. Mamoko bende i apudno gin kaka jambetre Mary Mudhoni Gishui, Midusa John Mosonik kod Ngire Olive Mugenda. Erokamano nyakora.